sechegi. Erokamano Trevor. Okil weche mang'eny osebedo ka dhi mbele kaendi sana sana e doho kae. Mokwongo ne giwacho ni koro kum mar chik mar omenda ochako chore kendo nyaka wuok tich. To nyicha gisechore, lakini waneno ka duol mochung' ne nengo mauta miluongo ni EPRA. To en to nosechoro bech mauta malo. Ma koro nyiso nang'o, ang'o ma koro nyaka timre bang' ma? Gima EPRA koro timo nendo to en gima ber nikech ka doho osegolo chik ma ochungo Finance Bill, Finance Act 2023, to ne ok onego bedo ni EPRA chwalo nengo mafuta malo. Koro mano ende ng'ama CEO of EPRA ma ng'ama waluongo ni accounting officer, mano ng'ama inyalo tere jela anytime. Nikech koro chayo doho. Emane short answer. Okay. Gima koro miyo koro bedo gi chir en ni Kenya kaendi tek mondo ng'ato dhi e jela, o matieng'e gini no kodhi e jela, jo sirkal madongo giendi gi ketho chik, lakini onge ng'ama dhi e jela. Koro dine bed ni chik tiyo yo makare, to jatelo ma EPRA en ng'ama koro ni mak itere jela for 6 months kuom chayo doho. To Jataa tije mar EPRA men Daniel Kipto